jopuonjre motimo maber e pinj madongo mapacho kaendi thoro bedo kod thuolo makare mar donjo e mbalariany kendo yudo sir mar omenda mag somo. To maendi en ataro kod chal mar japuonjre moro mane kaunti ma Meru mane en achiel kuom jopuonjre adek manotimo maber e mokalo e pinj ma higa mar 2022. To kata kamano rem mar omenda mar somo pod omone donjo e mbalariany. Maendi timore sama migawo mar somo medo thuolo mar ndikruok ne hola mar siro somb mbalariany nyaka tarik 7 dwe manyien. Lydia Okeyo nigi ler mar wachni. Dwe mar ang'wen higa 2022 kane jatend migawo mar somo machon mosenindo Ngire George Magoha negolo duoko mar penj mar klas 12. Nolando Karuitha Clinton Mutwiri mane en japuonjre skul ma Angaine Day Secondary School e kaunti ma Meru kaka achiel kuom jopuonjre adek mokwongo manoyombo e penjno. Nilikuwa number 3 nationally category of sub-county schools. Sasa wakakuja akaniambia unamesikia nimetajwa na Magoha, nimetangazwa na Magoha nikiwa namba 3 in Kenya. Hai, nikamwambia sijasikia. Dakika hivi nikapigiwa na mwalimu wake alikuwa anaitwa Mrs. Bundi, alikuwa wa primary. Akaniuliza Mama Clinton, angalia TV. Nikamwambia sina TV, kwani ni nini? Ujui mtoto wako amepita amesoma na Magoha akiwa namba 3. Ai, sasa hapo nilipiga tu magoti nikaambia Mungu asante, ulisikia maombi yangu. Karuitha kod familia mare na opongi mor kagin kod geno ne duoko maberno biro yao ne yore mag yudo somo makare. Matumaini yangu ilikuwa sasa juu ametangazwa Kenya nzima, nikafikiria kuna mtu msamaria mwema atatokea tu amsaidia endelee na masomo. Sasa nashindwa hata baada ya jina langu hata kutokea kwa news zenyewe hiyo mwaka hakuna ambaye ameweza kujitokeza. Higa achiel gi dweche 4 bang'e Karuitha pok odonje ka tiegruok nikech nok mar omenda. Min mare man janyuol marito nyithinde kende owuon maonge wuoro onge kod nyalo mar chulo omenda mar somo mar siling 110,010 tam ka tam e ka tiegruok ma Kabarak University mane oluonge. Hiyo Kabarak aliito ilikuwa na pesa mingi, sikuweza kuafford kumpeleka huko. Sasa tukakaa naye nyumbani mpaka saa hii. Mano miyo manyo thuole ka tiegruok makemo bang' temo nyadeuchiel yudo thuole kuonde tiegruok mamoko e kaunti ma Meru. E rangach mar ka tiegruok makemo waromo gi Karuitha gi min mare ne gichopo yudo thuole ka tiegruokno, kata kamano geno giogore Luanda bang' tend ka tiegruokno remruake nikech onge mar omenda. Mimi nilikuja hapa nikijua watakubali wangoje hiyo Europe ndio mtoto aingie shule aendelee kusoma, lakini wakati tumejaza hizo mafomu tukafika pale kwa finance wakasema wanataka hiyo bank slip ama hiyo message ya M-Pesa. Sasa hatukuwa na hene. Min mare ntiere kod kwayo ne jatend piny Kenya William Ruto. Tafadhali Mheshimiwa Ruto, nikiwa hapa kwa geti ya Kemu University tumekosa namna. Naomba tu nipatie mtoto, hata mchukue msomeshe, mimi sina shinda, lakini tu nisikia ako shule. Nikiamka asubuhi nisimuone nyumbani. Karuitha ntiere kod geno ne Josa Maria Mang'uona biro wuok oko kendo reso gi mondo mi ochop singo mare mano mar bedo laktar. Mungu ako na baraka zake na mimi ninaamini na sitachoka kuomba. Hata kama nitakuwa daktari lazima nikuwe daktari, sitachoka. Lydia Okeyo.